Sekethore kaka osiepena ne dwaro. Joma ne odwaro na bed maonge tich. Sani koro girlfriend koro awera godo. Mambo na Cynthia kae sasa. Aonge tich. Koro adahere nang'o. Obiro rado gi jomoko manigi pesa to wuonde. Ika ngumu. Ka koro oseumana ti ika ka ngumu to koro ine miwe tich. Adwa losora maber. Simbani ema dwa uso. Winji gimitimo. Mani chuoyo dichiel. Ori chuoyo diriyo. So uno dhu timo nang'o? Aya cheke ne uru mondo ng'i temperature ne mondo ng'i ane bwana ka dende pod oingore inga kabisa to mondo ng'i kaka inyalo nini. Mine some drugs. Aya. Bedo siep maber. Nade? Iyudo ka goni miss call agoni simbe adi. Miss call. Sayawana ngata gi simu. Kaka ta sani mabia bia mono mi apimni ni bwana na onge simu. To karigango. To kako simu tu maginjaro an bwana kibedi na kaka samani you must be busy. Bwana koro nyoro. Anwane kaka chida bisa. Otherwise chana de bwana machato mood mane mekala ko kacha mi ikasa malich na wuogo oko to pod no ora. Narwayo chido sina. Oremba ijob. Emi luonga ne yo tu bwana migola kama nan arwayo chido sina chido sina. Erwa tiende ni chovel. Nju watni ane manyaka rwa tiende no ero. Koda ni miti nega ka na marwa tiende no ero. Gimiri ambaneti be gimoro mat nyoro samanye gutien uyanye bara takono dosi nano kawin maber. To luongo na mana family doctor. Bwana mano uyo maber. Manyako cha. Kazo naso no. Nyako mama lando mawinjo ni daktari. Kono naso no bima. To ko bima to yoda ni an gi malaria. Ni kazo to wacho ni sindan orumo. Opinja no choya gi pala. Sindan orumo ni nyachoya go. To gimo nanto temtes to kompo gore ke pala. Mano dwanegi. To ke majam ko koro ka jam ko ni to ni dosi na buko ni na tuo to kadwa no thiedha ni wi atek. Na the dog dala. Kara bimo ni sida ngati nyero. Ai kina duga winjo kumembaka nigi ke ni kare. Okay, koro ni luonga ni dog dala. Dunga dwara advice. Okay, mano man to ber bwana. Mana po kangega ni bwana ngama friend ni kama na makata kagi moro timre ninja. Inyalo manyo advice kuo. Bwana kwani chala kanade? Wa advice. So midosi ni luor, ber ngama nigi luor. Koro chwa ge pala. Naso chwa ge pala ni sindano rumo ni. Ito nyalo yeye nyako no chwaya. Toko ge pala. Twin mingi sana udo chwa ge pala. Pala modo, wacho ni pala maeno go. Mano osiptal mane? Tamba ngise ni an ko kama ne kako da chwa tambe kada chwa. Tit for tat. It's a fair game. Kare mbaka poko noru. To komane kama sida wuoke. Nage. Kaso sama koro chidosi na matin maja university sama no advice agama koro yudosi na wango kabisa. Don koro o advice sama chunya olor ma ase wijeni askare wawe odhi ochwo. Odhi ochwoya. Kaito amor nikech bana nyako no ngega wulo sugis. Koro kama ne wanyere ni kama wanyere ni dosi na biro ni no sebedo kopimo waga. Opimo wani embe daktari. Bana ikae na so anajaribu kukusoni ndio hizo watu waseme yeye ni nani. Anya chako kata manangima manyien from. Kwanza yesi mdosi. Maugi njok moko mataji. Na mimi wacho ni si mdosi. Dosi na mimi wewe kamano. Abacho ni ken mdosi entajiri, mageta ngotajiri pogore ge mdosi. Kata mukwasi opogore go mabor. Mukwasi to koro dak mana go falme. Yodre mane ensa. En koro knyane ne wang kama. Mukwasi, inise no mukwasi, giwangi kama. Osinise no mana mukwasi. Mukwasi mane sombo pi ne jiji. Muloya mane sombo ne jiji. Mana mukwasi na lala gigine, no lala ko foto ni. Okadwa ng'eyo bwana, man gima chando chunya. Leo madala cha dhi yugo no mera kionge. Ine manyocha ni beto kata mana kanyo bwana. Mani lala kata mano fwacho ni. Ngamadhi mera, chijosi nito ngamadhi te regime. Dende bro jony kanyo mano wacho. Omera. Awara ngamadhi nyedho punda, Nido sinangisa ni kata mano nyulo mineno no nyulo no nyalo tiyo kama ben malik beno se dwaro tika. Kari imbise kama nyojob kanyo to kikona bwana. Nade.
Kagidware to giwacha ni gidwara gidwa mi promotion to glory. Mondo bed glory. Ito dala chao kinya dake gi uyo mang'eny ni dhi wuok kanyo. Uyo mane an still be sana reduce to mema winjo. Awinjo vitu mema ka asa Raymond to giniyo. One step at a time, there is no redundance. Bali to chal mana ni enjoy gini. Kaito matonya dhiwer ni dem ne moro ka koth chwe kama. Bwana matonya cha to wer manade chamba. Mano wer ni nao. Akenyo mwenye kwa nyingi mpenzi wako ne. Bwana. Lakini anyway mbeki ni mamete la kotangeni ok mataga kata gima nadwa wacho kodi baro ala manadwa ngizi ni ayudo business manyen was manu be business manu mchele manu business manu mi wacho kitu nije mchele kanyo ok keto luoko mchele tupi mchele no bwana kale ema wauso ni chak yani kale gini kama na marudizo nyawangaya Kumanda lamo komagi okigi kumanya le paro gudiso nyawangaya bwana yaga kariaga umabei amata no poga as a friend by the way one wangere ke banga is a friend ando ngangisi niya ano kan ngeje tich witu mina ne samoro chinja kanina no kakweru ni ano kanyal dhiro mitoka chingma ne dozi ningisa nikijende muchung kanyogo biuru mondo konya dhiro gari ana dhiro gari bwana ni dhiro mo miu pesa iwalo nyaji to wani mane wane ana dhiro bisi natange no ne woni gari koso no lori ma no lore chuodho mondo konywa dhiro gari to riambo ni ana dhiro gari ni no ene gari kuri ni bidi gari ni what is your special ni dhiro mo mi pesa special china winyo ni dhe merma nyaka pesa mitiu ne mateka macha iparo na bwana kongu chupa to pogore kongo mama otherwise mama konge mani outside kanyo go bwana ngari mokanyala imeni ngaka sana ngapara manango ba bwana ni chiu bonyocha mani chima na fwenyo go ni bwana penyo wirore abedo penyo kama kakora ngoba sanda bera vinyo ka wirore ne kanyo pe kama awacho ni what do you means Hokmane kama wuka ni to be kaka ne dosi na no winja mo penye no nyulo mano yine miwacho kisungu malere kamano ni what do ya motere asende ko bugadi achelo anything twice think big think twice mawenyepe think sekendari big think big or can book minde ko iwalo kucho weni poka somo ga think big nandiko na dhinyeo ini indike shopping list kendo nyaka bucket list na mage mawalo anyway ni to in bende nyaka anyway ni ani kakina ni ketho na anangiyo nyaka ginyithi dosi ka kakina ni ketho na tich anisani kaponi dosi no riemba nyaka kethi ni tich dongine mani sebukuri kanyo ni dwa tich koro jogo makosa matin ma an mana tich uso gi tich manche ne dwara kaka ni dwa nyori chieng mane wudo sina ni tich adi yie wudo sini mane ro nyara pute ko mane wacha ni damn this my guy mane wudo sini mane wacha no dake pujab upijania ni bai ulunga ni bai ni bai ko so no na bai ko do pujab apenji mali mane mali safi mali no bwana ublet by the mali nyaka ni mali safi bwana awini salundi mali safi kanyuti suke madedi libu bwana kada ko na barenia TikTok kanyo benitire ke president maji ganya ke election tu ini chidonye TikTok nade bwana tu simbi ma TikTok makore usoni bwana kechi belache bwana pana bwana mordo mana to be upoka mor kada ati mana rodo kare makana simo mana rodo so mia pesa mama tin adhi ywe dala sama dosi na pod paro kapod ni ka duogo tabo ukao simba biro kao gima nitie koso olalo network yang ne biro kao manitie to picha ge kameche ge gitu dicho nade
Bwana ndio uzo simu makata credit ya. Oka usi ni line. Line data donga golo. Kwani yonge line? Si uzo simu mange kata credit ya. Yonge line. Ano line da. Why are you ango mimi kele ili yo credit? Yo makani. Utejo watu. Kale kawe. Atodonge abeji. Kozane makia somo bwana. Ngini sikunda nebe chimoro nyalo chwanya ngato. Somo mangeni isa blanda. Manana kiaka kadwati. Jimbiri abaza makof chuma kadeta lato sani tusikete magipu. Sawa anyalo manyigo so seta moro mondo. So sita simu mane wudu zinonyo na mana 18k. Bwana 18k koro kama gipo okay are the uzi ni wudu zini. Kechimano nyakete manyo pesa ki passport. Mariembi embassy. Me alo fare wa ayo chimanyo ada. Ane mane ke shida. Takora dola. Nini. Abro mi pesa migo abro 1200 no. But pesa migo lo wao 30 bob 27 bob. Adike do 30 bob ye kama. So just nini bana batok dako ti to tit mutie wange. Sada ko tang bwana motango mana sai 24 o'clock ni. Tudo magi minya lo che. Anadwaro mar 12. Bwana maye gik makoro chanda. Ngeni mae okadwaro manigi gine 24 hours. Koro mano saadi monde ku 14 no. Man to koda nangeni saadi. Sapaga ngwento saadi. Sarume sapaga re eto sapaga ngwento. Oriemba teacher maber. Oktari kapaga chel weekend manyien to dongo zwa timo launching Kisumu dhe dadala. Be opachuna. Mia pesa dhi. Kaka dhit donjo. Ami manitie but for the time. Being adwa ni monda appreciate tu mana giso sita moro. So sita modong bikine na. Bana miaka ta 1500 manya chupa dazi bafka. Tangani. Tingyo bag na bwana tan. Aseto bwana pesa nako dana la bwana nini. Maka masoegi ka bwana. Gigi mage. Gigi bwana. Koro pesa na dana la bwana. Pesa na dana la kai titri kakae. Maro nyicha nyone sentia nikani. Kana ngigi koni. Ano onge gimas bana wengio ka ngikoni bana mi pesa moro onge gimiseme ya watu bana ka donjo ka bana musi mondi bwana nyasa chelo okawuondi bana adonjo kama abiro kama tangisi no gada idhi nade feed tabiro tabedo kai ana wuon okay. Kariambo wangi CCTV marinya sai tu bana wadoge pengi wakono ndike pesa na olala adhiyo do pesa na nani ami pesa na leto pesa na olala koro mia pesa na wa basi pesa to mia gina dhao mano onge tiende mana simbie mamako girok dang lal ni tale hii mia giri kata tadiri podika police bende manda neka kikido adhi so maro dongo no kise winjori emo mi okare mili bende we teach wondre no the dala mtadika paka chelo di kamaro bana mago we uru walo gigi bwana we are not kids bana simo no kai bwana unilo kairo walo bwana mia simba